Olo nyiso duond bura mar ODM mondo kik tem chuno jodak e kar chung' od burano gi jachung' e yiero madundo ma ibiro bagi dwe mar 11 higa montiere ni. Gikoni ODM nyaka koro tim welo mar jochung' e yo ratiro. Jafwambo maro Ali Abich miyo ler mar wachni. Samala Dogindong ne komod bura makasepul yiero madundo ne bago dwe mar 11 higa ni dhi nyime gi kesera mar ombulu e gwenge mopogore ka chud bura makasepul motelo ne welo mar ng'atno madhi fwadho bandera mar duond bura mar ODM e yiero no. Moko kuom jolony ka chud bura makasepul onyiso tend duond bura mar ODM mondo kik chungi gi jalar komod bura no ka otelnegi kod Tom Okoko gikone duond bura mar ODM mondo bi ota welo margi yo ma oyanga maonge mibadhi e chenro no, ka giwacho ni gin kod luoro ni poni ODM ok otimo welo makare to nyalo go chunjo go ombulu makasepul. Wadwar ni candidate moro bedo forced on the electorate makasepul. To nikech magi emomiyo Okoko osebedo ka in the past picking candidates through systems of ma otime nomination ma ODM miya ng'ama gine magi yiero otiko. Wach miyo ng'ato otiko kasipul ka wang' ni ok wadwar ni mondo ODM otim makosa ni gimiyo wa candidate. Wan jo kasipul wi waler kendo wan gi yowuotwa mochung'. Wadwaro ni mondo jo kasipul owene gi thuolo mondo giyier ng'at ma gidwaro. Giwe jopiny mondo tiko oyud gi ng'ama jopiny dwaro, ok ng'ama gine magi chuno wago. Kane giloso romo margi e boma ma Oyugis ne gikone jotelo mag ODM mondo kidonjore wach yiero makasepul kata yiengore kuom jachung' moro e yiero madundo no, ka giwacho ni mano nyalo go chuny johera mag ODM e ka chud bura makasepul. Onego bed ni ODM kaka party osenyisowa ni gidhi timo gik moko nang'o. To kaluwore gi kaka jakom mar party ma Homa Bay ma Kenya mzima okawo stand ne kuom ng'at achiel, miyo jo mochung' gi te ok nigi geno. To jowa mochung' gi te kapok olornegi mar dhi e independent, wabro bedo piny kaka jo mochung' to wa decide ka party ok decide on gimonego tim. King'iyo kasipul kaka wuono, tibro yudo ka ji mang'eny nyicho wuok modhi e UDA mana nikech gik matimore e party malalo geno kuom jopiny. Bende gijiwo tend duond bura mar ODM mondo rotimo welo mar jachung' makoro dhi fwadho bandera mar duond bura ne yiero madundo no mondo bi jochung' kik bed kod kibaji ka thuolo mar welo rumo. Wadwaro ni mondo chamo maber mwahero mar ODM mondo miyo wadhe ODM calendars for primaries. Ok wadwa ni wakuod wi the right honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga ka dipo ni ng'ato nyalo dhi gi party mopogore gi party ma wasebedo kwa support. To ka gidagi to juma tok election unune kaka sipul ka bondo o disappoint. Nyaka sani ji moinga paro osenyiso dwaro margi mar dhi laro kom od bura makasepul. Tarik 27 dwe mar 11 higa ni endi jodak e kachud bura makasepul biro dhi debe ka giyiero jaduk bura manyien bang' tho ma jaduk bura machon makasepul ong'ondo were. Jogo eko mane sektas mopogore ka chud bura makasepul kaendi dwani mondo duond bura mar ODM obi otim yiero makare e kinde jotelo makoro wuok oko kalado kom od bura makasepul. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jokanyo mawuok e sektas mopogore dwaro ni mondo sirikal oket okenge makare mag puonjo